right. Welcome to our show of today. It's Wednesday. As usual, we are bringing you the celebrity gossip. And today we have a very talented guy. This man has been in this industry for some time, and I believe you know him. He's called MC ONYULO. MC ONYULO is one of the comedians that we have in this country and has done a lot of work. Today we want to ask him some few questions that you people have been yearning to hear from him, and we have him here right. If you've not subscribed to this YouTube channel, subscribe and ensure that you've clicked on the notification bell so that anytime we are live, you get to be notified. The person that is bringing for you this show, as usual, or the program, I'm called MC Omari Nash, and for the lucky few that might be well conversant with the German, I'm called MC Omari Nash. Da Congo de nigi chaki kore kumnere to portu ako strungi. Mari chieno je mbele, wan chiene mwaneno mbele emayoko. Come with me to hear the story and some of the interesting comedies from MC ONYULO. Ai, machiegni kabisa. Neno ka wendo maro osedonjo ka endi kawuono an ka endi gi wuonya seme ONYULO mwenyewe. ONYULO wuonya seme. ONYULO is not. ONYULO is not. Mokwongo ki ng'ama osedonjo kanyo no en waduoko ni erokamano kabisa nikech wang'eyo ni nitie gik moko mang'eny minyalo timo to ikawo kinde ni mondo iwinjwa matin. Waduoko ni erokamano gima inyalo timo kapok i-subscribe na YouTube channel ni endi. Subscribe dhia kanyo endo, kiseketo to idhi e notification bell ichako ichwado mondo anytime ka wan live tiyudowa mara hiyo. Koro kawuono wan gi ONYULO wuonya seme. ONYULO is not. ONYULO owar gi Nyasaye. ONYULO go around. ONYULO wuonya seme. Ucheng'eny. ONYULO kuongi mos jogi. Amoso chokruok nokwe. Ana medo mana paro ne oganda ni polo pod igero chunywa kik tho. To maduong' walokuru pachwa to kod timbewa. Nikech sana yudhe bwana, yudhe lal bwana. Yudhe lal de gani. Kana ng'oma timre bwana, kinde kidhi kanisa to kiyudi kata mana mayuth. Mon gi nyithindo to kod jodonge matin nitie kuro. Kaeto vijende to koro yudo ka koro gin gi ywe base kacha gi analyze bet. Kare me gi analyze weche mag muma. Gimomiyo kata koro ne ng'ane ne nyak gimomiyo ne sakayo nyaka ne idha ng'ow. Iwinjo. Mago ok nyal analyze to kiyudo ka gibedo piny gi analyze kaka PSG digoyo Kenny Leicester. Manitie ng'ama ken nohinyore ken ang'owa 1902 manuke nokuongo jabol mane. Ayawa bol. To wach siasa? To wach siasa to kendo ok gera ahinya. Gima koro yudhe lale kae en wach mar opira ni. Mar bet. Opira to gi betting. Yawa, some urumo makata dichiel. Mane wach maduone mondo awego to yudhe mondi kapod giparo. Miwinjo no endo maniluongo ni ONYULO wuonya seme. Kopo ni pok i-subscribe na idhi kacheche YouTube mare, nikech en bende en YouTuber, en Facebooker, en Twitter, en TikToker, en bwana gimora mora. En WhatsApp. Itiyo gi nying mane mbui? Atiyo gi nying mar ONYULO TV. Kidhi e TikTok kanyo tindika no ONYULO TV. Kidhi e YouTube indiko no ONYULO TV. Kidhi e Facebook indika no ONYULO TV. Mago wante. Okay. ONYULO, adwa ni ikaw kinde ni endi mondo koro iwuo gi jopiny joma neni. Nitie jok moko mong'eya no ONYULO to gikia ni ONYULO ni en nang'o, history ne obiro nade, nonyuola kama, kasto wadwa penji gimoro matin nikech nitie kaka ibago wage kumoro. Koro kuongi chike gi nyingi. Nicholas Odhiambo. Mano nyinga mar batiso. Mano nyinga mar hospital gima mitiyo ge ID. To government name en Nicholas Odhiambo. Government name. Isomo kure? Asomo Soko Kagwa Primary School. Masawa niluni. Masa wacha ningewe ng'eni iluonge na kuopi. Ben jakwath. Kikiluonge kama iluonge jakwath. Jakwath Osano. Mano primary. Osano, mano primary. To kan mana index kiani 1. E primary. Bwana na riek kati no koro piny koro tam kama. Apenyo ONYULO inyalo kona ni no ket index 1. No keta nigi cha ne ji piny e piny.
Me kalo, mi bet number 1. Okungo temo adonjo ka gima ji dhi loro te second term kama. Wan wadonjo gi Insa, be Insa emomiyo nang'era sana. Che Insa moro manondeke. Moduoga pimo nega pima kaka nachiewo mera. Jina ne matini gi Kiswahili no. Palipondokea kijana mmoja, kuru niluonge ni Hamisi. Nini bende Kiswahili kane yiero kane ndiko Insa, to nyaka ne yier nyinge moko madonjore gi Kiswahili. Bakari giri, Hamisi giri, Omari. To ok ninyal buko ri ma un giri mni nyandiki nying wewe Insa. To ni buyo to ni kuntu palipondokea kijana ne itu ONYULO. Mani se wacho dholuo Kiswahili no. Mani rongi kate ndiko nini leko na ongea na nyango. Mago nyinge mano kinyalo kate bugu su Kiswahili. Kore chako Insa idonje sikul no kidwa lor. Kore apoyo ge. Ntie kaka nende kwa Kiswahili ni palipondokea. Kore mano kama negi mano nuwok ghafla bin vucha. Punde si punde. Koro kanyo mera odoga pimo nege kama kora dhia lal nege. Kama koro ginene nege mag misemo ke. Kuna misemo mene lal nege go kni ati kumene lal nege. Misemo tang'eny go. But mana lal nege go no. Osegwaro. Na lal nege. Makata imbo lal ni. Kata no lal na ok ni en gima ni mabor. En gima ng'eyo wiche makoro pang mang'eny. Buge tinde ng'eny. Koro bang' Insa ni naduoga bedo famous e school kanyo mwach ni bwana ng'acha to pod ohewa. Koro bang'e bedo famous nini ndike maber. Yeah, nandike mamit. Aito bang'e aduoga graduate adonjo nyaka kore composition, one chilly morning giri when the body chapping kena ngomanki to one body to the one body. Kama koro yani don kori paro kaka ne piny nyaka ne ruga e composition. One chilly morning. Nitie kaka piny nyaka ne ru mako kindike to mano wachni. Mane nindo. To donge yawa apenji donge penji tani gi makinsikim. To Insa to gi composition bende nyaka beda gi makinsikim be. Koro piny nyaka ne ru. And then no sooner had I realized can than they can ngo at sana mana ne sa Okoth. Katika gimoro buogi suddenly hivinjo sana composition mana wande kone gen maga chieng chiro machane kani chieng mana ken accident mono timore. The day I will never forget. The day I will never forget ben nyaka nendeke. But the day kani nyalo dwara ni mondo jobed thuolo ndigi gi dholuo. Wan ni mondo koro serikal mabiro mbele. Serikal CBC. Dholuo bende mondo koro kete duoka kaka ne waso mapiri manchon. Koro kada ka jindiko composition oyieni ni nyalo ndiko gi dhok minyalo go mbaka maber ni. Awinji. Manyalo do mimgomba kama ber maka en gokinyi. Kizungu ne miyo jibero limete. Idi kori. Nikech the day I will never forget man notimre ngima ne ngima kata ka pimo niti ywak. To kapo nadwa nandike tabiro mudho ywak magaro tasno kabidi kadwa nandike kata mandiko kata record kata mana story no. Amiyo gi dholuo. Ne ngima ne late na ne ngima iwinjo mari. En ngima ne nan go suwa. Iwinjo. Podwa tin. Ajakla sare. Mama otedo kun girech. Gini no ken gima timore every time. Kun girech ne biro mana chieng chiro. Mabende chiro bende ngene biro dichiel e week. Ene kizungu miwacho ni once in a while. Chiro ne biro dichiel e week. Chiel e week ya. Koro chieng chiro ni oted rech mo wachame aito kiny mande mane ngene Jumapili. Koro mande ngene ji nyaka mond sikul. Kwa sikul bwana mera moro mera. Arengo makaka winja gi japuonj wer japuonj koro we wadhi dala. Tawuok wane man waringo mbele kata kwa tingo bad wani dala aito wadhi wachopo junction moro jigore tuor kila ng'ato go pado wadgi to awegi gimano koro kidong kenji kori wer ki in iwe group koro ibera bera ki in kidhi dala madonja dala kama Omari picha mana neno mano kuongo no buogo chunya no picha mane ONYULO ingene recha cha no tede aito no dong nikech no ng'eny nyaka ne ted mang'eny madong koka mano to nitie siri moro kar toko kanyo either no ted ni tedo ga mang'eny kata kar toko kanyo mane ng'anyo wa kuro gigi ne dong kuro nyaka ni minin chuwa ni kuro ng'eni an gi modale klase kacha wacho ni gima no dong chakare wadhi nuoyo kendo nikech ambi ng'eni na chiemo gnu ni gachem diriyo nikech na tes by that time tok ne nyathi tok ne nyathi ichiemo monde koro wang ji chiemo koro kicha kiduogi wuondri ni lek moko chandi iduogo mondo mi chiem gi joge
Bwana manan suani wadhi chamo kun gi rech chabe chieng' no yudo ka ne wan gi birthday in office omera. Office achiel mino med master luongi. Birthday in office. Ma go and see me. No sir, go and see me. Wan donge man walokore kor wacho buge wakiwan. Japuonj walo. Osomba chuo buge ta chuo buge kae to ndiko ni excellent, andiko ni excellent. Iwinjo. Kama koro dhi oyudwa godo. Koro japuonj no we mimba kacha. Adonjo dala. Gino lit na emo miyo sinia. Melo kono nyulo. Time bende nyanga koro giye choro, ken 40 minutes mana neno kikedo 40 minutes. Insa dwala ka en insa tene the whole day. Chieng' no mana to koro chieno kada ka chino ne otimore gino do no ka audio chieng'. By the way. Gimaro mo kamane nyalo buku ni ndiko tas matin. Ni 40 minutes. Ni wai wachango bwana. One day. Maine chieng' no iwuok ka odu ng'eni kawuono to insa. Kawuono to en insa. Kono ina mbaka titoko go gambaka nikech chieng' no bende ni chiemo ka gino timore. Ang'o momiyo chike go ok dwar lo. Koro wa mimba kan. Koro chopo dala. Chopo dalo mera Omari picha mane aneno mokwongo. Ayudo ka nyathi guoko ninde kendo. Gino nodonjo na malet. Kendo moningo bed ni te. Maduoga penjora, aduoga chaka ng'isora niya. Nitie kisungu moro ne nitie ning'iso ga ni wait a minute. Apenjora ni wait a minute. Aneno ang'ono. Duol moro chak biro ni koso nyiewo gas. Tawacho ni wanyiewo gas nade. Wanyiewo gas nade. Kendo ni mitedi. Jo pesa menete dogi gas dala. Ito koro gas yudo kanye. Koso gas to kinene ni e center kache wang'o go ndiga. To be en gas moro. To be en gas ma ok nitede. En gas moro mabor kamae manyake polo rom gi pol man sitima. Gas moro to be iketo gi adek. Gas moro tiketo gi adek to gininde wilba e gine. Gininde gimoro machalo pewe kamae. Mkokoteni. Ange gas mi wacho. Inge gas mi wacho. Penjo ni jogi gicha tok nyal donjo dhodwa ni. Ka jogo piko gino ni mane gas masani wetedo go. Anyway, wa mi benefit of doubt. Kanyo ko ringena chago bedo mariek kore wanya. Anyway, wa mi benefit of doubt. Dong ando jot. Bwana picha machaka rado go kendo ot. Boga moloyo. Iwe guoko ninde kendo. Wacho ni sawa. Ningecho ere kako nyalo ninde kendo to kendo ne kwa monego bed ni itedo. You organize gicha. Wacho ni samoro ma monyo kuon anyalo kasora. Acham girech manodong. Bwana kadonjo. Ayudo ka mama onindo e suka dier ot kanyo erente. To luonga ingene sana mama ko luonga ga nyinga mar buk. To ka winyi ga en ga gimoro makoro osekethore. To luonga Nicholas. Kori Taling moni nikech an bedo kaero ga no luonga kamano. Ine ma wuoyo kodi wuoyi. Lon uniform bego mondo idhi loko rombe ni orundu mwalo. Aol gi wach. Ingi wi kabat kanyo biro yero nyoka ni wi kabat kanyo ero. Iwene yawa mage tang'o. Stroch recha kata ng'ama wachi maonge. Stroch recha okingi kuri igombo penjori ni koso nuadhe koso paka motimo gimoro. Koso mama be kech makata kaka penje. Mama bende kech okomi kata mana time. Kori dhi to chunyi chandore. Magi gik mane omono wa somo. Makata kidok e klas sa 8. Tibere klas to pachini mabor nikech kia gima notimre ne gicha. Nikech kiduogo godhiambo sitoje cha ing'eno ruchi kama en koro en gima onge. Be ok dwa ng'e. Tidwa chako mbaka no nade. Ok chal mana gi kane kwanyo pesa tidwa timri ni koro rieke pesino. Ni koro siki penyo mama udong oting'o ni pesini. Siki penyo mama ni pesa na chandonge nitie. Ibiro ng'isi ni ka pesa ni medhi man kamidage go. Siling 20 nyalo dago kanye ya to piny to dhiambo. Tin bende tin. Pesi mi gotieno. Idwaro ni ni koro niki demand pesino to koro idwa no duok ni go mondo idhi many kamidake. Kanyo to nagitimo. Kanyo ne lit. Mane momiyo wadwa ni sirikal mago sana nyithindo mathindo. Sirikal wadwa ni bunge iwe nyithinde madhiye. Bunge nyithinde wadwa ni mondo dhi ogol pachgi nikech kata mana luok. Omari bwana idwoge fwenyo mani koro luok to noko nego rodhi ne ji. Omari nise ni Meldidi Nairobi ka. Mano to kore dhi. Mano ba to ko marach mano to mana mbaka. Wagoyo kaka jomadongo. Ang'o momiyo ni rodho nyithindo. Mau gik ma koro nyithindo ogol pachgi. Sani to kora senge berege rach anyalo nindo chilo ka hero. To bende ok wach ni nindo chilo. Mane wacho ni koso luok nikech gima timo sani modang' lela onge.
Gini chon nigo gimomi igo itimo buru idhi nende idhi duo mattress idhi duo katongeti iyudo gino koro nyaka luokri but sani an kaka Omari achiwo jiwa tam amodho mana pi mang'ich tanendo pi mang'ich mamodho no lilo ng'ato pi lilo ng'ato pi to ok lil ng'ato to kare Omari bwana kare gino kare in to kare mano kare iwuondo ji adier mane gimidwa in mane midwa tere parliament te kora poki baraka kenero warga ndigi ONYULO wonye seme mailuogo ne ONYULO en kacha YouTube mare imanye ONYULO TV kata nyalo manye kacha Facebook mare mondik ni ONYULO TV en ONYULO TV nyaka TikTok okay koro ONYULO story ni to lit ninde no nyithindo ema ok lit na sana ani na era nyithindo an gi chuny moro mane Yesu nigo e macha mane kaka mane gima mane obedne dago ida kaka Yesu no dak ada kaka ni ineno kama Yesu wacho ni we nyithindo mondo ringo bi timre nade obira nikech ng'ama timre nade ng'ama chunye ni non an bende the same art chuny the art ema an godo an ahero nyithindo to awinjo nyithindo moloyo jomadongo mane kaka ne wadhi e parliament last time sirikal mokalo wanyalo congratulate sirikal manokalo nikech ne giwinjo maslahi marwa gik mane watere e court mane no nyithindo ne dwa ni mondo gibed included e chamo mtura mano ne wadhi wa organize finally it is allowed nyithindo sani chamo mtura kendo yiene gi nyaka gomba kaka pod girito change ginyalo gomba ka gi joma donge line mama no tiyo mano yie godo ni mano timre nade ne ber no yiene nyathi sani nyalo mano yiene nyaka to kan nyithindo tinde chamo mtura in ma pok irado kodgi samoro king'ia mos nyithindo tinde chamo mtura kama jiwa e tich ma joma dongo bendo e tich gomba lakini mag siasa nyithindo bende chamo mtura kanyo embino en gi pesa ne moro kendo embo go kodumba ko to donge to keto ging'e weche mag siasa nade to gimedo ngi ka chap kai weche mag tap kige to waindo donjo ma wacho dhungu to ONYULO ichandori gi mama mi chope secondary school ene mo chandra koda sana nikech chutho no dwani mondo wadhi sikul to sikul wambe kane wang'iyo kaka joma riek ndalo no ne ni sikul wadhi sikul mondo mi wadhi wamanye rieko mondo wang'e kaka iloso pesa mondo ibed gi tich to ndalo no bedo go iro kad nam bete modugo bedo mamet marech to nam do wath mabudala bakanyo rech kor ka to kor kama tich manitie to macha to sikul makoro kwa wadhi some tich ingeni ko wacho ni budala to jipenjore ni dala ugi kaka dala wanok ni seka okay do nam kanyo seka gwasi mane kindu ka kindu okay koro ingene koro idwa ni zom mondo iyud kaka iloso pesa to pesa no ema is already to madharo to siepni en ng'ama kigone kata mana simu huwa sikul dichiel saboro cha une unjo mane pach gini mabor madharo no bisomo to dong mano siepi ene mo gine ochuo gi pondo to irin mbele ai to dong kori tenu wiye radio kachi ninde mkati kamae ninde mkati be nyake dhege jena rech to bwana midu gi penje ne ya kora tim nango tineno nini karo ka ng'ama wiye yot tineno ne kaw sot kat dilos pesa monde kiduogi manyere yako nikech style mane joma ne tiyo go de nam ne chiemo go de sikul sabrek macha to gimano ke nyal bwana ng'iyo mus kamae mibedi gime wacho nyalo ng'iyo kama te ywaka bwana gaga ne ng'ane gi ajugi Ford mera ajugi Ford ne gin negulo ga ne giwilo pesa pani kane chulo gito ne gidemand ga mondo chulgi in 20 bob shilling only kaka winjo ga samoro na winjo ni moi ndalo moko noduogo wacho ni en chule in dollars gino na dier akia dier stoch moi na kare kada na winja gi malo ng'ate manopimo na koro yudo ka Ford gini nigi 2020 kacha ma wilo gin gichamo gi 2020 mabe gene manitero negi mandasi 20 maduong' chap onge chamoro miloro godo kaka kaponi ja mandasi tedo ga mandasi ene mitede mogik to wonya seme to onge kata gimoro bwana wang'iyo mera gin kane ginyiewo niang' sabire to ginyiewo niang' ter to gidhi gibedo go bath kucho koro mai emono kori ade maya tiwacho ni bwana jogi siri mane ma jogi tiyo go ka amomiyo jogi winjo maber kamae
mos wadwa fwenyo ni kare ber ni nam kae idhi donjo but wato ni wawe ni nam en talent kara wuo mag to jong talent en gimi timo gi ngufu ni gi pachi kionge sum ang'o miwacho ni kionge sum to kini gi rech sum ni golo kanye mago ki talent ni koro wan tuke ne waparo ni but nam to ber gi sikul nam ber gi sikul nikech aparo ni kadin wago nyaka sani to dikoro an miginga yweyo mos ya to bedi koro an kata mana yawa bedi koro an kata mana gi kama sitima kaka ahero simoni ok sitima dikoro simbi sate to ere kaka koro ni manage nam gi sikundi koso ni duogi we sikundi en mana goch ma janyuol nyaka to goyi gi wich teko ne en mana goch ma mamwa noriewa en goch moro ma kigoyi to idwa no negi igoyi moro ma kogoyi kawuono wawach ni rodhi kawuono mande ini chango gimoro by Wednesday Thursday kanyo pod okori kata mama yen nego iminyi kata koro kodwari projects gete at least be kata least ino goli kata kapono tedi chapati nitie kaka goli nitie kaka idong maka poni mano msimu mar nyao pat to in kamane ka pat nyudo koro goch mono mi chake doke goch to goch na pa ni no konyo wa kech mane kama koro wadhi wachako fwenye ni kisungu be kare be ma you know a lot of English to kata Kiswahili wan Kiswahili ngeni kan waneno jidala kocha ka wacho Kiswahili ti urumia ngato kech rado kode kidhilie de center godhiambo tiwinjo ka ji wacho Kiswahili tung'iyo gi to wacho ni yawa jogi koro biro yiko ne gin ga mana jo Nairobi mobiro e gweng' obiro yiko nitie liel kamoro koro ng'iyo gi malet koro kiwinjo Kiswahili tineno ne ng'ato let no kuong'e kare mane kaka jodak Nairobi ka okay mani luongo ne onyulo wuonya seme onyulo mwenyewe to be iduogi dhi mitimo timo kendo noluonga sikul maber malich pesa ma paro ni nok wayudo mapiyo nikech majata ndai ndin wayudo pesa mapiyo to nadonjo kacha koro wadhi wasomo Kindu Muslim koro athie form 1 form 2 form 3 form 4 okoriembi ok da mago to ne kadichiel dong mana mag fees gi ok mar wich teko mag wich teko to be nyaka riembi mbele matin to kore sikuli bende nyaka ineno makosa nyaka maki makosa mag nono buge sana homework owada wich opong'e sikuli kanyo ma samoro biro kigalori gima ni ing'e ni bwana ginadhi timo ya mi uma ni bwana ginadhi timo piny ru kokitimo piny ru to koro ka en mathematics moro mabas moro kia ni aya bas leave Nairobi and 20 keni hours kia ni koro gichung kia kure be podong en gari podi manyiso mano time kia ni ginene no tang'o miyo kete do abo lero ni babu wan gi AM gi PM koro AM ukinyi to FM tang'eyo FM nango ok mar radio to chung ni ango be bera iyudo kokelni gari mare okelni penj ma pod geche luore kata nitie kwan moro mane leo ga chunya to no kada attempt ok nagom kada mana time ok ni na wiya tek makosa matinde mayo dingin koro nitie kwan moko ma japuonj sibugo seto niya nitie tap moro we kata tap ni nyathi moro kia noingo baba gi gani higni 30 koro kia ni duogi penjo ni baba kare nonyuol higni 5 nang'o gere twice the younger of the wife find the value of the son koro mane gima duoga yuda ni mato koro to katem nyathi mathin mano walo nyathi mathin koro kalo baba gi 30 years nade apenjo and twice the younger of the wife find nyaka wife bocha korwaka te nyathi mathin ne kako seneno gik magdam manahero sana to mano be kaka nang'eyo go osiepena mane dhi tho gi weche mag gowi sani osiepena go peinyo gine ma jotala gocho negi ka joma nohero kwan moro ni aya purchase ni nyiewo TV moro kia nang'owa you buy a TV na aya purchase and then kia nang'owa then what is the kia nang'owa value of TV kwano ning'e ene ok en moro mandu commission okonya kwano koma ber niya a TV a market price of a TV or a television is 1,500
Iwinjo. But on a higher purchase is maybe 15% higher. Iwinja. Kuri penji ni kopono nyewe higher purchase gima machalo kamano. Ilago to naero ga gik molo mika go wigo mango to naero ga. To gimoro menika price list cha. Gimoro michule mesara cha moro ni luongo kaya michule sirani ya kabel basic salary. Salary ki commission times the speed and can it divide salary ki speed. Salary ki speed. Tudunge jito nyakachulia wakwani pesa digital leo nango. Salary ki speed kwanda time emono digi speed Onyulo. Salary be pod nigo speed nengane bwana neuru. Omari bwana karito kwan kare podeke. Idwa goni mpaka kawuono. Hire. Iwe ni bere. Ameji. Salary nigo kagi speed. Dongi goyo mondo mi yani. Salary yes, apenji. Dongi nyaki penji speed mari chudo. Kisika mara mindi kipenje ni ya. What is the main speed of chudo? Yani ichulie molo. Okay, obudho mara manade. Pesa na biro budho. To speed en gima ok budhi. Kuri penje what is the speed? Kuri bigo na nyalo budho mara mana today. Chudo ni budho mara modwe. Omere tok makawuono ne be mora omere. Ama tok en tok makawuono na gimoro moko e mbaka. Ma iluongo ni celebrity gossip. Biro chuno wan wawacho kisungu. Koro ma tok wae kora ahinya ani ngeni an godhiambo kama ok awacho ga kisungu. Mano to gima kata madhe na ong'eyo madhe manyisi ni wano. Okay, Onyulo. Koro in short bang form 4 kisetimo kindo Muslim. Nitie gima chake som. Do okayenya time kana ayudo ga nadhi ga somo gaset kadichiel. Gosiepe ok na nyiewo ga pesa na. Kwani in pok somo ga gaset moko midhi ng'e bata kacha ka ji pok oyudo. In pok somo gi. Ikone bang form 4. Kadichiel mano nadhi ga somo gaset matin sana be gima netera kanyo mana dana kacha up god ne en weche mag siasa. Wan kane watieko ne wang'eni koro government dhi kawa nikech wan wang'eni wariek. Wane masirikal dwaro wanarobi kanyo. Onyulo mer asenyiero maor. Koro mane kama nwagi. No, apenji course mitimo bang form 4. Course to onge matimo though. Course to pok atimo. Okay. An ponge ng'amusilunga na tim course tatamra. Iwinjo. Podi. Kosen course lamane. Igori onge ng'amusilunga ne. An pakod ng'ato silunga na tim course tatamra na wacho ni an ok atimo course. Makani titu wuok oko. Kani titu wuok oko ni Onyulo. Tim course machale. Na yudo C+ by the way. You achieved a good grade. Na yudo C+ is okay. Now, nyakora mogi pod wan kaendi nyalo penjo gimidwaro penjo e comment kanyo, e comment section kanyo, nikech wan kaendi gi Onyulo, iluongo ni Onyulo Wonyaseme. Onyulo is one of the greatest comedians that we have in this country. Onyulo has featured in several occasions. That one, I can't mention them. Onyulo ne waseneno nyaka Churchill, kendo koponete idaot tidhi kacha imanyo ne Onyulo Churchill. Iyuda kanyo ka Onyulo en Onyulo. Onyulo ni monogo a very famous clip mar is not. No go viral maka pokenene to kari pokenene. Nke jiosenene maka in pokenene. Kari pokenene. Onyulo ni is a content creator. Onyulo is one of the MCs that we have. He has worked with Freddy Jakadongo. He has worked with Okoth Jarapogi. And as we talk, Onyulo is at the top. He's working with Prince Indah mwenyewe, the prince, the only prince that we have in this genre or Angla genre, Prince Indah. Kendo official brand ambassador mari Sustof brandi. Sustof. Kabi manyien mowuok mana Ukraine. Sustof brand, the only working Angla artist in East and Central Africa. Ma brand ambassador mari Sustof brandi. Yes. Iwinjo kako tamuna manyien ma Prince Indah my brand ambassador mare. Yes. Kuro Onyulo kata ngapenji matin. Itiyo gi Freddy Jakadongo, itiyo gi Okoth Jarapogi, itiyo gi sani itiyo gi Indah. Adwa na duoki chien matin kech kidonjo Nairobi kaendi to kapok ni donje ya jawa kabisa hapa ni punjuri bedo MC ka Freddy Jakadongo. Is it? En ang'o ma detimre ma omiyo ng'ato kose nacha maber ma kuri ng'eri bwana ma produce
keti bwana makori in ng'ama ong'e e ajawa ka tiringi we Fred ang'o mono timore? Number one, adwa wacho ni adwa mana correct kamoro matin ni ok ni kanye mana puonjre bedo MC. Kanye mana ango tiye ni jawangla, yani koro atiyo gi jawangla as a band member mar band. But events mago by then already nadonje events mag rado gi jawangla gi 2016. Kawane mana wan official MCs mag Luo Festival from 2016. Freddy Jakadongo godo 2018. Ko already asea Churchill. Already asetimo giga magi sinotege. Koro kipuonjori already asebedo MC mochaga ni MC ONYULO Kisumo. Koro kanyo eka makwongo donje band, yani natie band under the band mar Dholuo. The first band mar Dholuo. Makwongo tiye kaka MC gi apango negi program seche maji show ringo. I entertain ji kanero. Bas. Koro watiyo maber. Muchopo kama koro ji nyaka were. Ji were gi sababu. Ji nyaka were gi sababu. Nikech samoro ang'o mande mi move. Ang'o manyalo mi wuok kamoro. An personally anadwa pesa. Idwa pesa. Nemo mi adak Nairobi. Ma akonoga ji pile ji kasa no mari daki nyombi adwa nyako man gi pesa mok thagre. Mabiro pidha maber tok lande. Yudo gini akane yuda. Okadwa yudo nyinge. Mano no nege we kikunyuli dhano, mano ni bedo kata mana thiang' moro kata diel mondo tibedo kendo bed mana gredi kibedo dhok madala. Tidhiri e tol nyathiwa. Mane ka kidwa ni mondo dagi mo pidhi kicheo ti mano bed le bed kata gine bed chiwawa. Bed guok moro matin marachar ni. Mano tidhi chaki nyaka nying maduong' ng'awni gimoro in koro kama nyiri mabeyo bae to ting'i. Mano tidhi winjo maber kamano. To kama kama ibiro rito tok mano ok mano. Okay, koro ka in short adwa pesa. Inidwa pesa. So an gima miyo na wuok same thing, everyone wants money. Don't adier. Kanye tiwacho ke kisungu mera money. Pesa nyaka waje kisungu. Lale kigoe for password. Koro ji ok nene kama inti. Okay. Koro everyone wants money. Koro ka opportunity ma better than what you have oneno. Always go for it. Mane kaka na move from Kafred to Okoth Jarapogi. Manyiso ni it's like ni yudo greener pasture. Na yudo greener pasture. Pesa mini chuli kocha kone no medore. Of course. Of course. Mok ni nentika ku. Onge gimoro onge chwanyruok na penji kane Messi wuok Barcelona no chwanye Barcelona. No, because he's a player. Kila ng'ato dwaro a good player in his team. Same to Cristiano. Kano wuok Real Madrid no chwanyre gi jogo. No, he's a player. And be the same thing, I'm using my talent. Ngamo haya kata sani ma Diamond gochna sani no nyulo bana bichanga Musa na jogo gidhuluo matin ayudo kaka Kiswahili ng'eny. Kiswahili ng'eny awero Kiswahili mang'eny dwani kuongi Musa na jogo gidhuluo kor kadonjo Kiswahili. Ok datamra. Mano gima wuoka ko ng'isa ni bwana achuli milion ariyo. Mamanto pesa matene Diamond, manto milion ariyo matizeda. Keni mano pesa di maka. Kor apenje ni nitie wach moro mawachore ni bank se ka Fred gini wuoko krach. Wachore. Wachore. Wawinje kaka wachore. Wachore ni kise wuoka Fred ka nitie kaka idhi blackmail kumoro ajama chok ng'ama ber. Machok ng'ama ber tiyo godo bla bla wacho mang'eny seriously. Kuri geri ko kapenji kati wacho ni ti no kuchwanyru kuri ng'ado kapenji kare. Kuri ng'eni agombo winjo ni to gima ni winjo ni ne nang'o number 1 an bende rumors ok believe in rumors number 1. Okay, in short ni banki se ka Fred ketho nyinge seriously. Nang'o? Ni ok ng'ama ber. Ber to kata inoki ng'ama ber Omari. Iwijo. Kae bere mwuoye to kata inoki ng'ama ber. Kata anoka ng'ama ber. Kata Ruoth Yesu wacho niya, onge ng'ama lere bwo piny ka mana ng'awa Jehova kende. Mano to koro wawe wuoye. Mano to wawe wuoye ji joricho.
Mano we wuoyi. Rach. Koro, iyudo greener pasture. Ayudo greener pasture. Ichopo ka Okoth Jarapogi. Ichopo ka Okoth Jarapogi, Papo 1, Papo Beats. Papo 1. Igo jo. Pek. Igo jo. Pek. Wuotho. Wawuotho. Kar korka Papo 1 be gin jok monge manyo tich. Misa keba. Ne watiyo from Wednesday to Sunday. Back to back. Ne mano sani koro TBT wacho ni ne watiyo. Manyiso ni sani koro en bygone. Ne watiyo from Wednesday to Sunday. Kendo ne wan go siepe jok ma very talented. Bwana jok ma setiyo ga nyalo wacho ni jok ma setiyo godo are very talented people. Very, very, very extra. Nikech an awuon an extra. So mondo me ngata iwacho ni your vibe is your tribe. Your vibe is your vibe is your tribe. Energy me ichiwo oko kanyo. Emi attract oko kanyo. Iwinjo. Jok mitiyo godo biro tiyo kodi kalore gi class ma intie. Awinji. Ayudi poke waya kata didi. Koro everyone you meet, everyone you talk to, mage jok manie ngimani. Mane click ni. Mano be kede kidwa kitimo kwan. Midwa ng'e godo ni adake ngima machalo nade. Go kwando osiepe manie aroundi. Ngato nowacho ni your network is your net worth. Mano bende en. Omari bwana kare bugno imbe nisome. Ni bere Kiswahili. Mano kisungu. Mano kisungu. Kaka Kiswahili nade. Your network is your net worth. Kori wacho ni jok misitiyo kodo, that is from Freddy Jakadongo, so talented. Then Okoth Jarapogi, Papo 1, very talented. Very. So you know it's like you don't mean what you are saying, because the other time you are with Freddy Jakadongo ulimwacha. Ukakuja huko kwa Okoth Jarapogi ukamwacha. Koro ere kaka jogi talented ticha kirege wege. No, but so does it mean Nike we teach kamoro to ngiso ni jogo are never doing they are never doing whatever they were doing? No, you appreciate them. I expect you to be working with them. Why? Why? Okay, you should tell me why. Angumi ukiti kodi. Everyone is looking for money. Ewinjo. To watch ni sani ngato luongi Omari mondo idhi TBB. Koro mane lari madotio NTV. To kogochi ni dware BBC. Koro tamre nikech jo BBC gin wasunge. En koro luor nikech jogo podokia pinyno be wendo to osiepe digeta ni koni. Koro no nego tamre? No. Bas, the same reason gi mindset ilano. Ema dwa ni judge go my movement from. Okay. So, okay. Wanyalo wacho ni gimomiyo ngato move is because of they kama better than kama ne entie. Okay. Because why would you move? Angomo minyalo wuok kama entie. Gimora di? Achia. Nikech kanyo is never comfortable with you. Don't. Nikech kikalure gima I compare ego miyud mineno no. Yocho ni anena ngono kare wadhika. Nikech jogi offer gima better than the other people. Ma bede everyone ma anyalo advice ngata. My time minyalo chame your talent, your art. Ko luongi every opportunity miyudo. Ma ngato luongi they go. Ka ngato luongi they go. Kiki ketho siep gi ji lakini. Nikech iketho siep nade an jogo nokawe tich kuonde go no riemba. Yeah, by the way, mane gimo koro kiwinjo maber. Nokoriemba ga Freddy Jakadongo. Okoriembi Okoth. Okoriemba ka Okoth be. Kuonde go okoriemba te. Alright. Koro sani tiyo gi Prince Indah. Unyandare. Well, how is the experience? Amidonjo matilni. The experience is good. To kendo is quite challenging. Kech watiyo gi wabedo gi one game season ariyo bendi. To gin joma equally great Kedo ka Ogina ntie radio kocha. Ogina is and mago pioneers mag art. Art generally kutingo music from comedy dancers jojawa jo keyboard and whatever. Right. Koro kechingeno Ogina ntie nyake music. To biro nyake comedy kon. Koro combine ge. Yeah, so tiyo gi ngata ilano is gimoro ma nyalo challenge miyo ibedo up to speed yani.
nyaki bed updated iwach ni ang'oma nyien manoko kanyo okay time nade kijingeni ogena nigi energy iwinjo nigi energy sana jende ke same and very smart ineno keche yudo ka koro kata jokes mwagoyo wangi ingeni kalore gi jokes miloso midwa gone crowd nyaki ngi audience, some audience ni mage jomage, which class of people. You need to know them well, like come on the me gima relate go. Because G-Sani tend to enjoy relatable jokes. Emma trend. Iduma mutis giri, oti mugi mane mama ge, everyone could relate ngechen gima childhood kila ngato kale. So imbe nyagi some crowd kati neni jogi gin jo pesa, jogi timo kama because of course nani Prince Indah Janabi attract a different class of Iwinjo. A different class Iwinjo. A different class, a different crowd. A different class, a different crowd Iwinjo. Masa more masa more yudoka most of them are investors Iwinjo. Yeah. Ngato do invest ubedo kanyo shortly wacho tani bana adwa donjo kacha vibe gi Indah matin nkichungu cho uptown bende seche moko Iwinjo. Entie Quiver, entie Kileleshwa, samori mnyono gocho private party moro. Kuro jok more relate godo. You ni most of corporate events. Kuro most of our audience gin jok ma sharp, updated. Iwinjo. Kuro mano bende miwa challenge kanyo. Kech miyo nyaki think very fast ifwenye ni ya. Kigo gik moko ma show diti seko dio. Kenyal. Of course inyalo mtiga kinyalo umo dirty joke. Maber mikal kode. Emo miyo nitie kaka ne ochon ni nyalo luongo timbe maricho. Dong timbe maricho to niluongo ni timbe maricho. Niluongo ni timbe maricho. To koro nyaka sani be pod iluonge mana iume maber kamano. Mane mit neno. Awinji. Iwinjo. So mano awacho ni mano is a very big challenge. Nikech bende apani mago kende manyalo wacho. To koro kadaga penji matin. Ingeni mondo michop kumoro nitiere kaka iluo protocol. Kikona ne ere kaka idonjo kaenda joko gocho ni onyulo. Nitie opportunity moro koso idhe knock. Ingeni there is difference between a call and knock unajipeleka. Iyudo? So umejipeleka koso mache chance mulunga ni bwana gine tiringo. Wacho ni basi. My call manyocha bedo ga karito ga. Okay, to be sincere and chance mobiro code you see now Prince Indah ni another stage of career. Mare makoro otiyo in partnership with corporates. Like Marvel Cars, Mano is a travel and tours company. Yeah. Mainyalo haya gari and also when called Shustoff brandi makoro woke piny maru Ukraine no. Yeah. And Kong class. En kongo moko mineno ki madhe movie go thumbe moko maber. En kongo moro kanyo makingiye en siling 2,000 mzinga ne. Chupa moro maber machalo mzinga iwuotho gachiel ka. Achiel to kawuotho wa. Koro kongo ni and kongo mabende. So right now we need like to push the two brands. Most come on board. Indah is also working with Boomplay. Ninene billboard maru. Yeah, I saw. Yeah, so all those brands need to be pushed. To be pushed. Yeah. To pushing a brand is all about visibility. To gain numbers. Yeah. So apparently the management ka bedo including ONYULO as a brand. ONYULO as a brand, including ONYULO as a brand, Malaika musicals, nen gima ber sana. Nikech ne dhi timre nade. Ambende mavans gamate majo comedy man gore TikTok oni to kod YouTube gi. Gin bende gitimre nade. Gibie gine gik mabeyo gi ineno. Iwinjo gino. Yeah. So it is a win-win, it is symbiotic. Embe o win and win. Hey. Mane mangisi ni boka nete koro wonya ka. Apenyi. Mano kongo matene mise chwake symbiotic. Tonga ne. Angisi ni en kongo maki madha matene kama to kisungu kera lewi kamae. Symbiotic. Mabende ko jok ni ko en my lady my lord. The MBC did their job.
My lady, my lord. My lady, my job. My lady, my lord. Kamano kike di kod man to koro katana nya wenya ko ni. Do you know what? Peke bonke paka melody. Okay, Koro. You were given a call. You received the call. I did. From the management. I did. Then you responded to positively. Positively, of course. Okay, it was a fair deal. Koro zani wenyalo wacho ni ibedo included Malaika musical permanently. You are being paid. Yeah. Mok ni moro mar ni bwana ineno kako timore. Okay, neno kako timore. No. We are very professional we are very professional at Malaika musicals. Yudo ka chala ikaka company tiyo. Malaika tiyo muna kaka company. It's a big company. Mok ni choko uo koko ni. Imanyo weri iripiuso mudho idhiri japia. Mano kwatika mano. Mato kare dong mano ber bua. To dong mane kaka onego bed ni watiyo. Kamane kaka onego bed ni all the bands tiyo. As a 21st century. To gi the current sirikal to gi economy. Iwinjo. Nyaka iket wi yude gibed program dineno. Monde ke nyalo bedo busy with life ineno. Nikech ngene pesa moro ma ka show korumo to jato mi pesa lweti. You might end up losing that money. Iwinjo. Ji mang'eny ok chop kode ot. To jomo chopo kode ot nyaka chop kode koti kode. Nyaka chop kode news. Unlike kokan ni go ichalo ng'ama chamo msara. Koro unu bedo paid per month. Wabedo paid monthly. Hey! My monthly uchamo msara. Chamo msara maber. Constant amount. Maber kabisa dong chudo to kore en winjruok ni gi kode. No, that's why I'm saying constant amount. Yeah. Mok ni ubedo ke kalam ni koro nyochi neno ugonja. Onge gimoro ni ani koro nyochi neno ugonja ga ne chalo ni kene no. That is not business. Hey, Malaika musical. We are doing business. Congratulations. We are in business. Led by the management team is led by Pius Omudo. Manager Pius Omudo. Manager Pius. And Supenbag Utieno. Mano brand manager mare Malaika musicals. Kato be headed by our CEO. Ivan Suchieng Prince Indah. Kode. To be isebede ke time talk face to face koro main ingene andal moko natiyo ka Fred. Sorry to say this. Kata makungo donjo katoni. No rwaka gi the bulldozer mwenyewe. Koro an kanyo bulldozer wuwego. But Tony mwenyewe Tony ukowong kechu we are not used to each other. Koro bet kanyo ta bet ka. Whether they akadwa gimoro to bulldozer makono. Be usebede gi talk gi your boss kuri ONYULO bwana kama. Yani just a normal chat, not official. Leave alone kumakoro boss wuoyo gi client kata ng'ama ndiko or something. No, koro wuoyo Evans wuoyo gi ONYULO. Evans wuoyo gi Marichi kodi luongo ne ngacha. Ngao. Nyingi ya. Nyinga Nicholas. Koro Evans. No be okatika kwa mami abi sik wi abili ko. No, koro wachi ni Nicholas wuoyo gi Evans. Ngeni kwa wachi ni ONYULO gi enda mago programs. Gijawe nikech Evans nigi number Nicholas to gija chat ka samare WhatsApp, samare ngeni ka jatelen ng'ama timo research. En ng'ama samoro kara koneno ka keto gimoro mar about some musician. In Africa, these big musicians ke jambe ng'ama ere to. Be momiyo abedo MC mar to. Koro ng'eni seche ma keto gika lago samoro winjo ka kata ko comment e gika mateme YouTube ko gocho na. ONYULO bwana chal nade. Musa wacho ni bwana giche temo maber bana gino moda bwana. Tok ni kata na luongo nyinge gino. Gino mone jenin lito wacho ni bwana wa mos plus kodi ng'eni en ng'ama very friendly. To bende ne chon kapod Luo Festival koro kachakore. Ng'eni kane an ga MC kuchocho. Koro na wawuoyo ga nyaka ng'eni nyaka dhi ng'isi ni bwana dhi wuo gi jathum ni gari kacha.
page no nyalo donjo sadi kata ang'o koro kanyo be ne wa relate ga wagocho koro wago mbaka koro ne warado chon ok ene tich kawuono ok ene tich kawuono en ng'ama nuchako go chon en ng'ama osiepna Wunyandare, big up. He is friendly as you've said. Nikech and anytime madhi show ne nyakwiny ka Omari Nash ng'ama onge gi wach and I still appreciate him. Ambi kata gige na moko o narrow down more they more comment and that is very good. That is very good and very encouraging nikech ingene yande ka some unlike some celebrities they tend to nikech koro oneno ni nyinge mar brand no is got a tag price tag koro okonyal comment giri nikech o feel ka gimo odhi lose quality value odhi lose value moro but ingeni jatenda en ngat moro ma very friendly yudo kata kana post gimoro odhi kata to ondiko gima very encouraging koro ma fans gibede neno apana ngane cha no wuoyo nyaka kama ONYULO ndike so that one ingeni miyo bende the same story ambe na gologa cover moro mar omena omena to mitu malewe mungeo miti chiele gi nyanya omena mochiel to romo koda ohingo mbuta mama kuri ngene odhi kanyo tiamo jomoko se donjo kanyo bwana ketho ne inda were bwana kuyonge content link bwana kuri ketho they no dhi kanyo to ndiko ne this is so amazing. It is when I'm realizing what you did. This is so good, brother. Kuri neno mechalo kamano bwana. Kuri ngene kata jomoko no se yanyi chien kocha niwe ketho ne bwana itu gibero keje. Yani yudo nguvu moro kanyo bwana. So Prince Indah, that is so good and joma ngenya winjo kapuoyo Prince Indah, both fans and the artists and is such a great man that I would like to copy the image. Katan kisungu mawach mamedo kanye mangisi na tingo matin. Humility is on another level. That's all I can say. My boss is humility. Not humility, it's very humble. It's very my boss is very humility. Actually, my boss kura keto apostrophe. Oh, he keto apostrophe. Kwa kinene nade, ito kata dikaro that kine. My boss is humility bwana ketho gini nango bwana. Ango midwa nyoje kizungu kamano. Mane manindiko wanchili moningu. Koro ONYULO kadanga penji okadwa ne I miss this point. Zani ko poni ngatu biro nigi pesa moro maber. Molo meyo doka Malaika Musical. He promise gini wegi immediately. Mano gimoka parne is the spirit of work. Mano is not even that is unethical. Keche it is not all about money. It is not all about money. Of course, here we need money, but it is not necessarily all about money. Niko ngato kelo ni pesa, achaka move. And benda dwani monda learn things from this new team. Mambe ange work. Canada jetish I head up. Angisi niko what you kaka kambi. Okay, mano gik matimore ka ngato timne nade. Okine kambi itiyo watch ni ilongo nango contract or conman contract itiyo tiamo kama yang ngini gimoro iwijo but seche maune contract yang ngini gimoro tinye maber ni itiyo gi time that is number 1 iwacho ni from when to when midwa ni mondo wati ni adwa ni wati from this year next year nyaka chieng' makama nyaka chieng' makama iwinjo tingi seni haya koro pesa makama ya madwaro kata seche ma ineno ingini one what you kaka corporate tiyo ineno kata brands mobiro koro working with the team wano gini bende negi penyo ni wadhi opengi ni wadhi tiyo kodu nyaka thuolo maromo nade aya mi wauru this much iwinjo koro en gimoro ma akeni baduo kiko saa kumenie no ina sawa ayudi kabisa an kodi koro aduo kiko sawe adhi mbele kadhi mbele nango ONYULO ma kase duogi tadhi mbele nango ya Omari bwana imbele ini weche ni moko Omari Nash kawuono wan kaende ONYULO ani luonga ni Omari Nash dhako ngode nigi chaki kore kubni ariyo to pod chako setironge Omari cheno jamone mbele wan chene mweneno mbele mwahudu
inyalo luonga ni Omari, dhako yie miyo chwore alot to bede gi mamit. Iyuda. Mit mo kanyalo Koro, Onyulo in kaka content creator, in kaka brand itself. How do you push the other brand and how do you push yourself? The other brand? Which other brand? Now you've been given a brand to push. Oh, yeah. Koro, I've been given a brand to push under Malaika Musicals. Koro, achalonga mobedo gisableta. Iwinjo. Koro, sani, what your name in every event? Don't koro mache kambi matiyo ne is pushing that brand. All right. So anytime at events, once in a while in my posts online ben nyaka aketi of course nyaka remind ji gimati yogodo that is now job. Money is part of the job. Yeah. Awinji maber. Okay, en gimoro mateka nyamane ber usani. Okay, en gimoro manyaka korka. Ok ni ber usani. Ber sana. Ber sana. Usani sana opogore. Usani en gima onge. It's not there. Waonge gibo ni usani en sana. Siniato emichieme. Sana usani sani. Ne waseko mbaka sani to dholuo. Kori sani to dholuo. Sini ichiemo go. To sani. Sana. Oh, sana. Koro Onyulo, adwa ni ingama bwana ingama lombo ji. Adwa ni igona joke moro bwana kapokwa tieko gini. Kech fans gi koro watch. Your fans are here. Before you tell them something. Koro adwa koni gimini kono iga samene dhi iluongo nango cha auditions. Ni miya nyiero. Se winjo ga gino bwana onge gima tek ka gino. Koro wamiye nyiero. Ambe chieng' moro abokora nawuok adhi miyo ji nyiero. To nokang'e ni gino kufani. Kuyena donjo kacho mera donjo kwachela denga asante kwachela denga director donjo kijana mambo tata tingo bo kadwa ni mondo chacha koro kadwoko gi kech no kadwa ruo gik mamacho gi gik manasendiko makete biaka. Koro donjo nago ga jok moro mar guok. Gugi makondele adonjo ni gugi makondele gin gugi mariak makidwongo rangage to gipenji ni hu and who kata dia bedo to penja ni to mane mi biro godo. To okapar ka gino no neno na maber nikech ne gidwa ni wamege nyiero. Gino nokomiyo gi nyiero. To gino okomiyo gi nyiero. Koro aduoga penyi ni ya unusere nugi makondele gi wang'we dier bwana ta dier mari ka teri nyasa chiel kata kidhi ng'iyo kamae live en bath gine ka ineno tok gine nil dip ondike ni nil dip isa ni dip nil dip dika boka mag sport pesa ni tie entebe kisumo kanyo kikichung kanyo rach ga entebe kanyo rach kale. Koro bathe kanyo nitie dala moro bwana gugi ga dier to kedi kiwinjo kike kala bathe kanyo to adier gidi goni hu and hu gugi mo wacho kisungu to kebe kama no duogo ayuda nyaka gugi miluongo ni Carlos giri kalo pogore gi nani gi Saddam gi Bosco. Police dog onge nyinge. Gugi madale manege nyinge mane kama no wadho bedo piny mawacho na dieri wawera gi komedi matin iwe naduoga wuok madhi donje tiji nini natiyo ga bath iluongo ni Reach Out Media College natiyo ga kanyo mere dier 2015 nitimo nyaka 2016 dong natiyo tel to ji somo computer studies kanyo to nathin koro ing'e nawuondo ji niya ni nathi director kopenya ni kwani unafanyanga nini hapa to nana ga yomo ok dinge natiyo tel kanyo ase mondo ma ywecho makuo pie compound koro ora kibuye dhi omo gini oganda ga michele to gi gik midhi tedo kamine nyano
Koro manigi manodhi chakata kadoka chako. Koro manini mi penja gik manasomo. Kanyo be nadhi asome computer. Nyasa chiel. Iseketho interview ni bwana. Nyino seketho gini. To dong mbaka mi wacho ma amigo nyero cha orumo gi gine. Macha ne rumo gi kar gine. Macha ne rumo kama na achake wacho ni bwana Omari to be kare igo ni mbaka to kiwinjia. Kanye mono rumo. Ini weni pode mi nyero. To magita homa mi nyero ge ya. Ape. Mayin macha ni semi ya mitieko. To ngatieko. To daka nyero. To kana pimene ge gima no mi an mane gino mi nyero. Dongi wacho na wa mi nyero. Do in pok ujuga gimoro ka ngato ngisi ni ya. Omari wa mi nyero to en okuongo nyero chuth ka to ngisi gimoro to ka gino ok mi nyero. Kwani gino pok otimre niga. To gino donge mitni ni ya. Ibe kidhi pimo ne ngani ya ba mi we nyero nyathiwa. Jomoko wigi ngado mo. Nyulo nyalo chunga. Mano kendo nyero moro. Okay. Koro bo beda nyero. Menyiso ni seche go an ma koro kati wache nyero, ok ni kore nyere. Eni wacha, en nyero moro me kadhe. Okay, kare kau thuolo ni wuogi fans magi, wuogi johera ni, wuogi clients magi, nikech wasego mbakande. Koro aneno ka kata koro ajony bwana. Adwara neno. Anyalo wacho ni johera mag ONYULO TV, mokwongo shout out to Maxi Jakochola mwatiyo godo. Kaito shout out to Kurutu, shout out to Solo won Tamara in bendi bede. Aito gimo wanyalo wacho maduong'. Eni wakwayo ni subscribe to ONYULO TV YouTube kanyo. Share videos go. Luongwa e gine, iluongo nango. Luongwa e collabos mag bwana anano ka ji mang'eny penjoga bwana. By the way, mkawona yudo joge. Ji mang'eny penjoga ni to ere kaka inyalo tigo ONYULO ang'o ineno kidwa timo collabo kodwa. Wato be okwan kata gi tim moro maduong' madang' wache. Wan ga mana kamano, wan gi mitim go number mar office Maxwell madhi make. Mano Maxi Jakochola madhi make. Ilo ni 073131 073131 namba menya yudo go ONYULO. Jok muka sana Omari miya namba. 073131. Kikigo namba no gi reverse. Kata kidwa mosa to goya to kigoya gi reverse. Jomoko goya gi reverse kimako. Yudibya peji. Ini ONYULO. To walo nade. But mano bende ber. Okay. Mano bende kaka samoro ing'eni ma fans bende kaka gine ni kono gi nitie kaka embe do ng'iyo kodi kichone ni simbe pile. Koro oneno kage ma untie pile. Untie pile. Koro nyalo ng'isi no maro ONYULO be walo kanyo. Chal nade ng'ane koro 0731316161. E namba minyalo timo gono 0731316161 mano number office. 0731316161. Ambe wandeke chuth 0731316161 0731316161 ONYULO. Mane namba makigoyo tiyudo wa IT los kodwa inyalo book kodwa event kata kidwa nwa surprise ni ng'ato kata kidwa nwa goni ago mbaka wan wabiro kanya keute ji iwe ni waberbere Ibire tuko mbaka. Wabire tuko mbaka. Tek mwane yawa wane wala tek di chulo. Iwa chuno ONYULO ira kilo ni shilling 1000 kama. Kata mana milioni adek. Bi mondo mina nyithinde nyer. Ngoma mona. Nyakora moge. Agoni ero kama na yenye ngamono kao thuolo ni endi ma obedo kanyo. Wadwa no wakao thuolo ni margo ni ero kamano. Ambe ni nitiyo sipe na mbosi bido kuchung koda. Ma thuolo ni ende ambe awinjo ni wacho ni shout out ni wacho ni big shout out Aungo Ura Wendo is a great friend of mine and he is reminding me that he is yet to release something big. I would like before I conclude this live kuja hapa aseme tu machache because mano kuri uchenge hapo keli uri uchenge ogo manuriti kasto wacho no the plan maengo then we just call it off. Otherwise I'm so grateful. Aungo Ura Wendo popote ulipo tafadhali bibi mozi joge ibosi joge aungo bibi mozi joge meja mozi joge meja imbe bedire ka Aungo Ura Wendo bedire kanyo bwana bedire kanyo yes
Kare ane malando mulo. Mano tachaya. Ikwar. Wan we mwalando. Wan walando ine kwar. Anta landi ini kwara kwara. Gua aja ber mulo. Nyulo chaki dok mano. Adier ngato scratch na mara ni kusu. Koro ma iluongo ni aungo wuoda wenda aungo. Yes. Adwa ni kon joge the plan ma in godo kacha. Mondo bi kon ge joma poko subscribe. Joma ero ga go kori ni you are talented and you go nyo. Wo kod ge choth. Bwana isefwenyo ka gino ngato paki bwana kaka ni paka bwana to poko subscribe bwana. Gino let na ma ok anyal paro kata. Wepa. Gino let na ma ok anyal paro kata baba wo. Koro ne joma ne watch mokwongo we wakao thuolo mondo wagon wero kamano. Mar ariyo ne joma kia iluonga ni Aungo Wuoda Wendo. Facebook page na luongore ni Aungo Wuoda Wendo, but nyinga mar account na naloko. Aketo official name na. Iwinjo? Koro atiyo gi page koro. Sawa. Koro gimanye page. Koro manya ure page. Aungo Wuoda Wendo. Aungo Wuoda Wendo. Koro machiegni ka wan gi thumbe ma wadhi golo nu. Gin thumbe mamito. Gin thumbe madhi kelo nu mor. Gin thumbe madhi miyo kwe. Awinji. Kata ka chunyi no ng'awre. Chunyi dhi duogo piny. No emelosego. Wago erokamano ahinya. Waromo kendo Wednesday manyien kuma chalo kama, sama chalo kama. Kono wadu kapok obedo ga ko watch celebrity gossip. Ka mi yude selepe. Tije dek. Chakre saa 2 be inyalo konwa celeb midwaro piny kanyo. To kata ka ine midwaro nene celebrity gossip bet dek piny kanyo wa. Jamie.